Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo neno ni gwenge duto maonge sitima e kaunti ma Migori kod Kenya mangima otudi kod sitima. Wandayi ne owuoye chenro mar pidho yien e gweng' ma Midida mani Uriri, kendo wacho ni sirikal oseketo omenda maromo siling bilion 1.6 mar tudo sitima e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler mar wachni. Singo mogol kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi obiro e kindeno kuom jotelo e kaunti ma Migori ywak ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori pok otud kod sitima. Kar chung' Bon Mauri achiel kuom gwengego e kaunti ma Migori ma pod oganda ywago nok mar sitima. Bon Mauri mak nyamita moriko ne wuoyo e nyasi mar pidho yien e sabkono ma Uriri, nyasi mane ochope kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi, gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo mamoko ne wan e gwenge mathoth kaachiel kod sikunde pok otud kod sitima. Our people of City Bay never seen electricity. In this ward, which is the second largest in my constituency, about 80% of the population do not have electricity connectivity. I have about 36 schools, which is classified under, what you would call public institutions that have no electricity connectivity. Jatend migao no mar teko Opiyo Wandayi kata kamano ne wanegi keto maino mar keyo sitima e kaunti ma Migori kod gwenge duto e Kenya mangima. Migori kaendi, if I may say again, as the Ministry of Energy and Petroleum, we have allocated in this financial year some 1.6 billion shillings. Years after independence, unapata mtu hapa ana stima. Unapata vituo vya umma havina stima. Wandayi wacho ni piny owacho bende osiketo omenda tenge ma idhi medgo gero dag stima no mar gogo. We have secured a funding to the tune of 5 billion Kenya shillings to upgrade Gogo power plant from the current 2 megawatts to 8.6 megawatts. That will go a long way in ensuring that the current shortage of power in this region is addressed with finality. Gavana ma Migori Ochiliako bende ne ochopo nyasi no to ne opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chenro mag dongruok ma opogore ma osekelo e kaunti ma Migori. Ochilo wacho ni limbe mane gitimo kaka telogo moyiere kaunti ma Migori ne jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo osenyago olemo. Ngoni broad-based ni ok biwe kamoro ka kamoro chien. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi, gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo moko e kaunti ma Migori mane ochopo e nyasi ni mar pidho yien ne odhi nyime kod siro riwruok mantie kind oganda mar ODM, Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. It is very rare to have a president like William Ruto. Onge apology e bede sirikandni. Ma ndi right marwa. Kenda rais Lungu Rengo ni one of the rights mwango in bede sirikandni. The formula to bring people together after divisive elections, after doubtful elections, has never been found. This is the first time. Giwalruok machal kod mae osenyago kendo pod nyime kod nyago lemo e gwego mag Nyanza. Those who are saying that we must fight for our right, we want to tell you we are tired of fighting. We are not going to fight anymore for our right because it is a right. We should not fight for it. For those of us who still feel we are in the opposition forever, pole kwenu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotuo maroma